Kuom mago koro wadhi achiel kachiel nyaka e gwenge mar Murng'ia. Dala gi jamadar Francis Ogola kama jafwambo marwa Walter Nyambaga goye tach kendo miyowa ikruok matimore motelo ne nyasi mar ik chieng' Jumapil. Walter Nyambaga kinyalo winjowa to oimore kanyo, inyalo mana nyisowa ni to dala mar jamadar sani chalo nade, welo chalo nade, to maduong' mogik en ni chenro mag ik motelo ne nyasi no mibiro tim Jumapil gie sani chalo nade. Simpros Okinda, dir makar kende ni utiep yadho winy ong'ielore kendo lwasi mar kuyo ema pod omako e gwenge mag Ng'ia kanyakla kod kanyono miluongo ni Masumbi Village. Mak mana ni achopo kaendi ka bende ne nitiere nyidho moko matin nyaka chop seche gendi dala kaendi en dalano ma pod welo pod biro donje kendo gin kod ikruok ma ka kod kacha. Kapok kadhi nyime an ka kod owadgi owuon ma bende iluongo ni Kanon Ezekiah mabiro mana chutonwa chenro mantiere kapok alidho ni moko ma bende wenge mag fwambo ne osemako motelo oseloso mak mana ni gi seche gendi kaluwore kod chenro mantiere kaendi. Obiro na penja ni to bende nitiere lokruok manyalo betie kopogore kod mano manosechan ni nyasi mar yango odiochieng' kata higni 100 mar wuon jamadar Francis Ogola machiegni Kanon yuso nade? Ariyo maber. Ibiro mana liekore to chal kata chenro mantiere odiochieng' ma kiny dhi chalo nade? Okay, chenro ma kiny pod wan kod chenro no wadhi timo sherehe mar muzee mar 100 years nikech ne gimoro wasechano ma wago budget mare ma ji bende waseluongo. Koro waneno beda mondo watieke mondo kaka nitie present monego oyud ochiw to mar kanisa ma nitie go bende omi jodolo. Kodiochieng' ma kiny jodolo kiny biro kaeni kine gi lem ne gichiwo nyaka sawo ne jaduong' bende odiochieng' ma kiny. Erokamano yiene ya penjo ni samoro bet kopek mokalo jaduong' ne ni kod geno mar neno wuode kochopo higni mar 100. Un wuon ka koro miye wach maket kod bali seche moko wuode ok nyal chope okawo wach ni nadedo. Wach ni nyo obwoge zaidi nikech ka wach ni nyodo ka waiko chenro e dala kar kaeni to ogwelnago matin to koro kaka nyo wachak nyise nyo tek to ji nyochako winjo gine oko bende no wado accident e chopa koro nyo ji chako donjo ka ywak koro ok nyo nyal control ywak manyo nitie. Koro nyo wadi sai gima tim maber wanyise the truth. Koro nya prepare go psychological manyise jaduong' wan kod weche matek kod weche makawuono. Koro miyo bed kod mijingo Nyasaye donji chunyi maka wacho ni gima dhi timore tibed kod ikruok ma winjo gima nyisi. Koro ka nya nyise nyo chunyi nyo jiwore maka sani chunyo tegno. Erokamano. Nitiere chenro moko mar sidho kanisa mar Thomas mabende mar Anglican manyo chan tim kaendi ikruok chalo nade? Neno koseketi kama ang' no bi ng'adi e kitamba ka sesidhe mondo koro obed kanyono makoro ganda nyalo pore wach kod obongo nyaka laga. Erokamano jaduong' Walter. Wasedhi e kanisa moiko chenro. Jaduong' Archbishop biro kaeni chieng' Jumapil kaka nosechano ma idhi tim the consecration ma kanisa no iwale koro bed kanisa ma koro puodhiye. Koro chenro dhi nyime. Kamano. Erokamano. E sama wuowi onindo nitiere nyimine moko weyni moko ma bende goyo nduru ka donjo kaendi nyaka chop seche gendi welo madonjo ka chalo nade? Kanyakla kod nyimine bende nitiere machiegni. Welo man kaendi sani nitie to githoth githoth godiochieng'. Godiochieng' ma wan kod joma go uwi joma bende go sigweya to seche gidok piny kaluwore kod ng'ich ma be nitie ji mang'eny koyo mako dhi dok nindo to matin mantie to be nan kodwa iye kaeni. Erokamano. Simpros mano en owadgi jamadar Ogola. Gima dhi nyime en ni nyaka chop seche gendi nitiere moko kuom chenro moselosi koponi japicha mara nyalo mana simoni bathe ka nitiere moko kuom kuonde ma dhano biro bedo ka pando e tipo ma en gino miluongo ni tent gi dholiech ka nitiere moko ma bende imed ger to ma ling' mwaseyudo en ni nitiere moko kuom chenro moko bitimi e pacho kaendi nikech ochan timo gi oko mar dala
Kamala kar tiegruok miluongo ni Senate Obama ma yudore mana bet kochwalore machiegni kod dalani endi. Chenro ni endi moko kuom gibiro gweng'o odiochieng' ma kawuono ka bende nitiere kaka lai mosekaw nikech iko ni endi ogen ni en iko mabiro bedo iko mar piny owacho kata mano mita kod migawo mar lweny. Nitiere moko ma bende seche moko jolweny biro kawo thuolo mar timo to kaka anyuola wuon bende biro kawo chenro makende mar tayo mana kaka oseliekni motelo kod owadgi ma en Hezekiah. Nyimine bende nitiere kendi ikruok pod dhi nyime kendo chenro bende kochopo seche mag ariyo biro gweng'wech mana mar ng'ado kek mana kaka nosechan kendo yawo kanisa bende. Moko kuom chenro ma bende dhi nyime en kit kaka lap ibagi kendo nitiere nyasi moko ma bende jalweny konindo to biro bedo ka dhi nyime. Wan ka mana mar bende bilo wach kodgi kendo bende bedo e kuyo kodgi mar ng'eyo ni to gin ang'o ma ok nyal bayo wang'a moko we moko menyo ni nikech Ramogi TV nosechopo e gwenge gi endi kendo ni achiel kachiel koa e gwenge mag Siaya ahinya to ripodin kod penjo Simpros. Nyawuol to kang'eyo ka owadgi Jamadar osedhi mabor kata kamano nitiere penjo mosebedo ka chando chuny oganda ma achiel kuom penjogo en ni kalure koda nyasi mar higni 100 mar wuon Jamadar mano Joel onego bed timo odiochieng' makiny to penjo maduong' penjo ni to otimore e dala mar Joel koso e dala mar Jamadar ma bende wang'eyo ni no dar monyiolo muor ng'iya. Kopogore koda mano bende wang'eyo ni Jamadar en ng'ama idhi ik e yo mopogore koda kaka samoro kit luo nyalo pango. Ne wadwa mana ng'eni to bende nitiere moko kuom kido mar joluo achiel ariyo ma joluo kibed ni nyalo neno e liel mar Jamadar. Walter, ok ang'eyo ka nitiere ka podin machiegni kod owadgi Jamadar ka bende nyalo duoko penjogo to ka ok kamano to gin gik moko ma bende nyalo mana luwono machiegni mar mondo mi wanyalo luwo gi odiochieng' makiny ma bende koro nitiere nyasi mar nyuol mar wuon Jamadar. Nenore ni ok watudre makare kod jafwambo marwa Walter Nyambaga kata kamano wang'eyo ni pod ogo